Itabidi lazima tufanye marekebisho kidogo. Familia moro egwenga mauyoma madianye kar chungod bura Rarieda kaunti Siaya yuago ratiro banka wedegi ariyo ne beti e bang yuaro kewi wach lal mar omenda maromo shillings 10,000 yangore ni achich ma en Samuel Arum nyocha obeto kod ojalo jago manyinge Jacob Ochieng Ongalo kod Walter Adienge kendo weyo ngimagi kama rach. Giwacho ni onge okang' ma obila osekawo kata obedo ni nyocha gisegoyo report ewi wachno. Kanoromo sariyo ginus sariyo tapoko wuodago koko koa kocha koywak ni yawa joginega konyauru joginega tabe karingo kawuok e dalana kabiro ka tayudo kosegore piny dhok lichinde osewuok ni okote. Koro an be kabiro kaka chopo ka tachako mna ywak nikech nang'e nosetho. Anta neno ni joga gi ohinyore. Koro adwa ni mondo sirikal okonya nikech joga gi dhi tho te. Ok ane ka gidhi bet jok mangima. Wakwayo ni une nyithindo mantie kagi. Otong' ji ariyo kama nyathini wuon gi ok nyal otong' bunde ma chindi wuok oko. Nyathi matong'o nyithindo matong'o jogi gi nyithi gwenka. Wawadi gi wuon gi bo chako tong'. Nyaka ne waluong jogi konwa mani keto kwe. Wani keto nwa kwe nyoche ko neg ng'ato ka oneg nyathi wa dala ka. Dayo moro nyocho kwal pesa ne ka. Kose kwal pesa no kodi tong'o ji. An gi nyithindo adek madhi timo penj. Akwa sirikal ni mondo konya. Okonya nikech wuon parwa ok nyal. Shemeji yangu ok nyal. Gionge teko kata magichungo kata wuon parwa kata onge. Sirikal okonya ata bil kende. Ng'amo timo ne wuon parwa gik malich kama. Giteme manyo. Pod ok ang'eyo giteme manyo ng'amo timo na malich kama. Mano dala kabisa.